Ji osepenjore ni siri mar jo-Angla gi achiel ariyo adek, wan gi ng'ato ka ma kawuono ogolonwa siri mar Odongo Swag. Kar Odongo Swag, kik une ni jathum goche gocha, ng'ato ka ng'ato nigi siri mare. Odongo Swag kawuono osiepne mangita gi del manyatiende ma bende obe osebedo ka miye shows mang'eny nyaka Mombasa kocha cha endo iluonge ni Zigilangi. Kawuono moayanga siri mar Odongo Swag. Mano emomiyo iwinjo kikoni ni eti kik idonj e gimoro kikia. Koro kane ikia siri mar Odongo Swag, kaka ogo thum, kaka band ne nema. Anyway, kawuono kawuono to koro adwa wuoyo wach moro ka. Ing'e ni dhano osebedo ka wacho ni oh, Zigilangi jamiriambo, Zigilangi riambo. To an ok ariambi, an awacho gik moko kaka aneno gi kaka gik moko timore. Mokwongo kawuono, adwa wuoye live band mar Odongo kaka ichwade. Ka ang' oromo otieno sama Odongo chiegni donjo e stage, to nitie kaka sama sama otamo wuon mogo wuod Okana koro wacho wechege, to nitie kaka iwilo ga bul. Mano number one kawuoyo e wach mar mulo bul. Kadhi e number two, adwa wuoyo e microphone modongo tiyogo. Mano microphone modongo tiyogo cha nyocha adhi matimo ne nonro en microphone ma gore e microphone ma modongo tiyogo cha. Mano asewuoyo ewi microphone. Microphone mar Odongo en microphone ma en owuon owuothogo. Odongo live band. Kwadhi e number three, en drum set mare. Nitie towel ma an nyocha atimo mana nonro to gigi ok kata nariambo yawa. Magi gik munyalo kata confirm un uwegi unyalo kata penjo Odongo. Mic, drum set modongo tiyogo cha. Nitie towel. Nitie mo moro ka towel miywe go wi drum set cha. To nitie mo miwiro go wi drum set cha. Mo cha iluongo nang'o cha iluongo nang'o cha. Kowuok e drum set. Koro wadhi e gima iluongo ni piano keyboard. Koro ka koro ka koro adwa ni uchike itu. Nikech ka koro oting'o weche mang'eny ma ka tek to udhi upenj kendu. Bongisa. Ka ema koro bongisa, ma to ok kata ni bongisa kende. Unyalo penjo kata mana Awiko Jakabonde. Magi jo drum set ging'e siri ging'e jo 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 gine jo, jo piano keyboard. Ging'eyo mane momiyo most of live bands kata mag jo ajawa moko bedo ga postpone. Emomiyo inyisou ni thum gir juogi. LTN Luo Trending Nation. Yes, romo gi machiegni ahinya kendo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Kendo ng'ama kelo ni chenro gi te idenda ni Omari Nash. Omari dhako ngudi nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako setirungi. Omari chien ojemo ne mbele, chien emineno to mbele emiyoko. Kawuono weche moko ma wan go ka matin en kacha endo jayalo ma bende sani pichni ne wuotho ahinya e mbui kacha endo kolemo ne madha kanyono komulo kuonde bet onego bed ni imiyo luor. Kasto wan kacha endo gi Pascal Sungu, jakano achiel matek tok tar. En be en kanyo endo owacho ni Atoti Nyakoleta nobloke nikech noketo post moro mar lele. Koro chal ni gir lele no nochwanye kanyono. Wan wahero Kuza Talent kendo nyien moro bowuok kaendi iluongo ni MC Kodoa. MC Kodoa ni ma koro ng'ama obiro ni oloko angla, oloko angla gi kizungu. Apani ma content maber kabisa. Mano podhi wuoyo kanyo no endi iluonge ni MC Kodoa. Koro eka wan gi siri mar Odongo Swag. Nitie ng'ama koro ogolonwa agola siri mar Odongo Swag. Siche. Ng'ama openjri Odongo Swag kira go siche ne kaendi. Then wan gi Evans, iluongo ni Evans Kenya. Nyamin gi ywak kae chendo kwayo kaka dang' miye kitanda ni chwarni nege. En kacha cha onyiero kabisa iwacho ni dhier mako wadu ok moni nindo. Kasto imed parno abe kacha endo ni Marwa Events en tarik 11 dwe mar 3. Bed machiegni koda ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kapok i subscribe nikech kae ndi mibiro yude. Kae mibiro yude adieri mopande ni ka, pes mocham ni ka, kae miwacho gie ni mar kuonde moko to gin gi filter. Ng'ato nowacho ni mari en filter koso felter, en filter. Na wang'iyo ne kacha endo jayalo ma bende ne lemo kanyo no endo kamulo madha moro kanyo kendo mule ma serious. Ok adwa nawuo mang'eny, adwa ni kwongo anene kasto ikona nene to in pachi e wachni. Nikamdanganya. Ukamdanganya aje? Ni wake. Na sio wake. Oh, inaomba niachilie niende. Acha nikuachilie uende. Niachilie Wewe Karo, niende. wewe Karo. Niachilie niende. Ndio nakuuliza. Niachilie. Wakati ulienda kwa waganga, Niachilie. wakati ulienda kwa waganga, ulifanya nini na nini? Ulifanya nini na nini? Nilipakwa. Nikapakwa. Ukapakwa nini? Nikapakwa. Nikapendeza. Ukapakwa dawa. Nikachukua. Ulipakwa dawa. Nikachukua. Wapi na wapi? Nilichukua. Nilichukua. Ulichukua nini? Nilimchukua. Nimemwacha. Ndio nakuuliza. Nakuuliza wakati ulienda kwa mganga, ulipakwa dawa. Ulipakwa dawa. Na uniambie haraka Karo. Ndio tusikosane. Riba shaka roza. Ulipakwa wapi na wapi dawa? Akapaka huku. Akapaka huku nipendeze. Lakini mimi nimeachilia. Haya ndio huyo. Ndio huyo sasa anapendeza. Ndio huyo sasa anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza. Ndio huyo anapendeza Karo. Ndio huyo Karo anapendeza. Ndio huyo sasa anapendeza. Karo anapendeza. In the mighty name of Jesus. Ukachukua mwanaume wa wenyewe. Ukachukua. Umeenda wapi? Kwanza nipatie mambo yote. Haya, ulipakwa dawa wapi na wapi? Nataka umalize. Maliza kila mahali. Karo, niambie. Karo, kabla unaisha na kabla uende, acha ushika mwanaume wa wenyewe. Hutaki doa ya huyo mwanamke. Analinga. Analinga. Mwanamke analinga. So sasa ulionaje mwanaume wake? Alinibeba na gari akapendeza. Na sasa mwanamke wake anaomba. Nimeamua nimemwacha. Katika jina la Yesu. Sasa utaachilia huyo mwanaume. Sijamshika. Na kwa mganga ulienda na nini na nini? Pesa. Pesa ngapi? Pesa. Ulienda na pesa ngapi? Niambie haraka. Peke yake. 2000. 2000 peke yake. Only. Only. Yes. Ukapea mganga. Zote. Mganga akakupea nini na nini? Zote. Mganga alikupea nini? Aliniambia nipendeke. Upendeke. Hakukupaka dawa. Iliisha. Imeisha. Imeisha. Hapana, mganga kwanza alipaka wewe dawa. Alipaka. Aliniambia tu enda hivyo akikuona tu atakutamani na atakuwa kwa. Na dawa ilikuwa ya saburi gani? Alikuwa anasema sasa ni vizuri nikuwe nimependeza. Nikikaa na yeye kwa gari atanipenda. Alinipenda hivyo bure. Bure. Na nimeamua kwenda. Na umeamua kwenda. Sasa kama utaachia bwana ya wenyewe. Kwa hivyo kayuka bibi kake kanaomba sana. Bibi anamcha Mungu. Mwambie niendelee kumtumikia Mungu. Bwana amemkomboa. Nimeenda. Umeenda. Umeenda. Utatembea. Utatembea ukienda. Utatembea. Haya. Ndio hiyo miguu yako. Acha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Wacha nione ukitembea. Saa hii in the mighty name of Jesus Karo. Nataka nione ukienda katika jina la Bwana. Katika jina la Bwana. Nataka nione ukienda in the mighty name of Jesus. Haya sasa. Hiyo miguu iko inaenda kwa waganga. Hiyo hiyo natoma sasa. Tembea in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Toka. Hiyo hiyo sasa. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Chomeka in the name of Jesus. Hiyo ndio ilienda kwa waganga. Toka pepo. Hiyo ndio ilienda kwa waganga. Toka pepo. Ikaendea bwana wenyewe. Toka pepo. Wewe mnyang'anyi wa bwana wenyewe. Toka pepo. In the mighty name of Jesus. Toka pepo. Hiyo hiyo sasa. Toka Hiyo hiyo pepo. toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toka Toa pepo. yote. Toka pepo. Toa yote. Toka pepo. Toa yote. Toa yote in the name of Jesus. Toa kila kitu. Toka Toa kila pepo. kitu. In the mighty name of Jesus. Toka. Toa kila kitu. Toka. Umeachilia kila kitu. Toka. Umeachilia. Toka In the mighty name of Jesus. Toka in the name. Tembea. Toka in the name of Jesus. Tembea in the name of Jesus. Tembea ukirudi. Tembea ukienda. Tembea ukienda. In the mighty name of Jesus. Ndio huyo sasa. Tembea in the name of Jesus. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maroho mothe na magongona mothe ma nduma Ngai. Amen. Macio mũthamaki makũrũra. Amen. Macio mũthamaki manyitire mũthuri wa mũtumia ũyũ. Amen. Ba mũthamaki akĩnyitwo nĩ karo Ngai. Amen. Kuma ũmũthĩ Ngai wakwa na mwathi wakwa. Amen. Baba nĩmo ndĩmwe ndĩrakũma Ngai. Amen. Mũhutĩre maguta ma kĩongona gĩa gũkũ thĩ Ngai. Amen. Ndiũĩ nĩ ũroka na ma kĩongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Na we nĩ ũreka ũndũ mwerũ mũtheru wa Isiraeli. Amen. Naguo roho wothe wa mũthamaki wathĩrĩirio Ngai. Amen. Nĩgetha mũthamaki ameneke Ngai. Amen. Baba nawe gwĩtĩkĩrĩka mũtheru wa Isiraeli. Amen. Ba mũthamaki agĩkĩrwo mũthamaki magongona ma thiri Ngai. Amen. Marĩa mũthamaki matũmire ameneke Ngai. Amen. Baba mũthamaki atũraga mũtheru wa Isiraeli. Amen. Athiĩ harĩa ndakinyĩrĩkaga mũtheru wa Isiraeli. Amen. Mũthuri mũthamaki oka Ngai. Amen. Baba roho mũthamaki waingĩra mũtheru wa Isiraeli. Amen. Baba mũthamaki okaga gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Amen. Baba mũthamaki ũgatuĩka wa kũmeneka Ngai. Amen. Ndĩ mbere yaku na ndĩ mbere ya kĩgongona. Amen. We Ngai wakwa na mwathi wakwa. Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Roho ũcio mũtheru wa Isiraeli. Amen. Baba mũthamaki wahũthĩkire. Amen. Mũthamaki gatagatĩ ka mũthamaki Ngai. Amen. Baba ithe wa maroho maitũ. Amen. Mũthamaki no mũtheru wa Isiraeli. Amen. Nĩgetha mũthuri mũthamaki oka kũrĩ we Ngai. Amen. Baba mũthamaki mũtumia mũiguana. Amen. Jesu mwega akaga kwendeka Ngai. Amen. Ndĩ mbere yaku na ndĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona. Amen. Baba ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Amen. Roho ũcio nĩguo ndoka gũũkĩrĩra Ngai. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Talk in the Thĩinĩ name wa of rĩĩtwa rĩa Jesus. Jesu. Talk in the name Thĩinĩ of wa Jesus. rĩĩtwa rĩa Jesu. Talk in the name of Nĩguo Jesus. ndĩrakũũma. Talk in the name of Nĩguo Jesus. ndĩraruta. Talk in the In name the of mighty Jesus. name of Jesus. Talk in the name of Jesus. Naikemea. Talk in the name of Naikemea. Jesus. Talk in the name of Jesus. Naikemea. Talk in the name of Jesus. Naikemea. Talk in the name of Jesus. Naikemea yote. Talk in the name Yote of Jesus. inatoka. Talk in the name of Jesus. Maroho mothe ma kucimu Ngai. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Baba mũthamaki ithe wa maroho maitũ. Amen. Agĩikĩrwo nguraro mũtheru wa Isiraeli. Amen. Na ũrĩ mũthamaki ũkĩgĩa thĩinĩ wake Ngai. Amen. Baba tondũ nĩ ũmwe makĩria mũrĩa tũmũĩ. Amen. Ndĩ mbere yaku na mbere ya kĩgongona. Amen. Baba ndamũhutĩra maguta ma kĩgongona gĩa gũkũ thĩ. Amen. Kana ma kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Ũru wothe na mbara ciothe na magerio. Amen. Mathĩna marĩa mũthamaki angĩreherwo Ngai. Yes. Mothe matuĩke ma gũkinya mũthia. Amen. Etĩkĩraga mũtheru wa Isiraeli. Amen. Ririkana nĩ mwĩtĩkia Ngai wakwa. Ngai. Amen. Mũthamaki nĩwe ahoyaga Ngai. Amen. Nawe nĩ mainamagĩrĩra Ngai. Amen. Ũkareka mũthamaki aconorithio Ngai. Amen. Naguo roho wothe wa nduma Ngai. Yes. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nimeikemea. Toka pepo. Nimeikemea. Toka pepo. Haya. Toka pepo. Achilia. Tembea in the name of Achilia bibi Jesus. yenyewe. Mwachilie. Achilia bibi yenyewe. Mwachilie in the name of Achilia Jesus. bibi yenyewe. Mwachilie in the Achilia name of bibi Jesus. yenyewe. Mwachilie in the Achilia name of bibi yenyewe. Jesus. Mwachilie in Sasa the name of nataka useme. Sasa Karo. Karo. Sasa nataka useme. Unatakaje ukienda? Haraka haraka. Useme useme sasa. Useme sasa. Useme ukienda unatakaje? Haya, nataka upige duru sasa. Piga duru. Haya. 1 2 3. Achilia bwana yenyewe. Achilia. Mwachilie. Mwachilie. 1 2 3. Toka shetani. We. We. Mahuntia. Kejora. We. Kaka ineno kanyo no endo, mano jalemo. And akia ni in ere kaka inya argue about it. Ng'ato nowacho ne kopo ni wiyi bari to pastor keto lwete e wiyi to lemoni tichango. Kopo ni tiendi rami the same same. To akia gimomiyo ka ng'ato iye maramo, buoye marame, to komul to ji wuoye magina. Ok wawach mana kaka pastor mulo wiyi sama wiyi lit. Ka iyi gi buoyi nigi problem, pastor mul. Thundi, pastor mul. Nikech kanyo man gi sida. Ibi nyalo wachore ni ere pachi kaluwore gi jalemo kanyo. Kaluwore gi lemono inyalo ketonwa kanyo e comment kanyo. Pascal jakano achiel matek to tar. Obiro e mbui kokwayo Atoti Nyakoleta ng'uono nikech oyudo ni Atoti Nyakoleta nose block e chien kanyo no endo okete firiji. Okete firiji. Obiro kanyo kokwayo Atoti Nyakoleta ng'uono. Wakwongo winjane gima notimo gi gimomiyo nokete e firiji. So, asebedo kapenjora e chunya niya, Atoti nyar Koleta ni, nodhiga kanye? Mano nyicha sache katiyo gi account mara mar Pascal Sungu journalist ni. To kana sache tawacho ni results not found. Tawacho ni nyathi ma nyako ni nodhi kanye? Kasto nyicha yawo account moro manyien miluongo ni Malingling TV no. Kapok ufollow Malingling TV, dhi follow sani. Koro ka search FYP, a browse, a browse. Taromo gi videos mag Atoti nyar Koleta. Tawacho ni, to mano en kae ni? To koch cha, karang'o notimore? Then it dawned on me ni kara Atoti Nyakoleta no block Jakano. Noso Jakano e fridge. Fridge mang'ich thi. Sani is almost 1 year. Kasto aduogo abedo mos. Apenjora ni nyathini natimo nade? Kara nitiere post moro manatimo about LGBTQ. Kara nodonjo ne nyathi ma nyako ni marach nikech aparo ni nitie ndalo moko mano obiro mo come out ni en a member jo Rainbow ka. An gima nawacho was not directed to her. Ing'e ni ji opogore e piny ka. Kendo ji nigi different belief system. Koro samoro anyalo bedo ni amoro ji mang'eny to kendo at the same time achwanyo ji mang'eny. That is the beauty of TikTok. Nikech I realize niya, there are certain things that are very sensitive. Things to do with sexuality. Mago gik ma are very sensitive. Koro Atoti Nyar Koleta, kane wachno odonjo ni marach, Jakano is hereby tendering his apology. Koro, gola e fridge no. Bing'e niya, Atoti Nyar Koleta to gi Teacher Kalausi ema nomiyo achako timo gik matimo e TikTok gi. They are the ones who inspired me to become the Jakano achiel kende ma TikTok tar Jakano achiel kende ma ler. Atoti ka nikia to koro ing'eyo. Weche mag TikTok gi ok ket e chuny. Kik ikaw gimoro amora personal e TikTok ka a. Samoro udhiye ne ji mos owada. TikTok nyaka ibed ka in prepared. Kata ni to mayany, ayany to ma left, right, center. Lakini Jakano is not moved. Why? Because I know who I am. Watimuru gimoro miluongo ni social networking. Joma Bay, wachuru ni social networking. Watike tike gi kanyo ka joma Bay pok owuodho beti. Kok kamano, an Pascal Sungu Jakano. Achiel kende ma TikTok tar. Jakano achiel kende mong'e ler. Pascal, that is so good of you. Ng'ato ber mago bade piny mawacho ni yawa an takwa ng'uono. Penjona, ng'uono ikwayo e social media? Nikech iwacho ni gige social media ok onego bed ni ikawe marach. Koro an ka en ng'uono ma genuine to nonego bed ni igocho ne Atudi Nyakoleta tikwaye ng'uono. E, kasto ing'e ni in bende isedhi ahead mikwa ng'uono mitimo gimoro amora to pok i confirm ni is it that. Koro kaka koro ka kiny Atoti Nyakoleta obiro e mbui mowacho ni no en pok otimo such a thing. Nikech iwacho ni ichich, ng'eyo ok okoni no block, ichich no block. Mano achiel. Kasto ariyo, ok ing'e sababu. Koro ichich achicha ni video miniloso manowacho ni miniwuoyo kuom lele kata LGBTQ tiwacho ni nok i direct kuom Atoti Nyakoleta kare ne direct nikech video miseloso mang'eny ka donge samoro nitie miniloso kata mono miniyanyo ga Tomi dak iwacho ni miniyanyo ga Tomi ing'e nade kata miniyanyo ga Tomi jakano achiel jakano Pascal kare ne address Atoti Nyakoleta. Eh, koro ka en gine ma genuine gochne Atoti igine ikwaye ng'uono. An kanyo watieko kaka LTN. MC Kodowa iluongo ni MC Kodowa. MC Kodowa, this is so good. MC Kodowa, this is a coming artist. The only problem man go gi our Luo upcomings ma to onego akonu. Not all comedians must be MC. Not all MCs must be comedian. Nuneno kata mana e liend Aungo ne wan gi MC. Ok en ng'ama miyo ji nyiero, en ng'ama tero ji e chenro ma. Iwinjo. Koro nikech jomotelo mbele, Umari noseluongore ni MC Umari Nash. Wan gi MC Ogina Koko Kachumbari. Ng'ato ang'ata mabiro man gi comedy o feel ni onego bed ni onego bed ni oluongore ni MC. Inyalo bedo abeda comedian mok ibedo MC. In fact, for your information, let me tell you something. MC muneno ularo malich ni onge gimoro. Onge, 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 onge. Penja ng'ato ang'ata ming'e ma MC mipani koro MC nodago maber. Yeah. Onge. O-N-G-E. Onge. MC teseka nikech achiel ineni ka unprofessional, ariyo igo koko, ineni ka jakoko. Koro ober ka ok awach ni MC rach, MC ber nigi platform. Iwinjo kaka Jende ke ni kaenda en gi platform, Ogina ni kaenda nigi platform. And then macha Malaika Music or maybe terms and agreement mag job nyalo bedo different. But any other Oangla artist penja ne MC mani kanyo mowacho ni en oridhek. Iwinjo wan gi dhiang' Radida nyoche koweyo ng'ane, nyoche koweyo Musa Jakadala. MC Okubasi nowuok ka Elisha Toto. Onge ng'ama nyalo wuok kuma nitie pesa. Kata mano Nyulo nowuok Malaika Music House. Nyiso ni terms and agreement were not suitable. Jendeke nowuok Kokoth Jarapogi. Nyiso ni gina gina en aena gimoro miluoruok, at least imanyo kuma bet ber ber, ok kuma ber. Koro ka in Luo comedian, bede bede comedian ma kopo ni tibiro Angla, inyalo go Angla, but let it not be part of your name ni MC ng'ane. Inye. Ni MC Mose Konyango, MC Japeto. Call yourself Japeto, MC to be part of it. Yanying'e sama bi luongori ni MC, ti kuonde moko mabe koro itweyo. Ya ng'ato dwaro actor to ok onyal luongi, en ong'e ni dong' an ang'e ga ni in MC. Enye. En not any comedian ma nyaka bed MC. By the way, let me tell you, gimineno chuo mang'eny town nitie jomoko osegochona dala ni Omari, adwa nabi iketa bed MC mar Oangla. Let me tell you, MC mar Oangla gi MC modong', they are totally different. They are totally different. Ineno? Nikech jo Oangla achiel iwuoyo gi jomomer. Ji osewacho ni MC mar Oangla gin jok mawacho weche molil, ok molil. En ni kigoyo content ma clean, ng'acho osemer. Ji matin mimor to wuon club be dwa neno ka crowd ometni. Iwinjo? Mano ema koro dhi chuno ni samoro iwach weche molil kaluwore gi kuma untie. Ibiro yudo ka ng'ato conduct wedding maber kabisa to kitere Oangla to ok onyal. Nikech Oangla is a different place. Ji omer, en otieno, jomoko ol. Iwinjo, nitie ng'ama onge pesa mok odwa ni wuoyo. En odwa nomiel nikech a moment ma pod iwuoyo no ji dhi chich ni oonge ang'o, oonge kong'o. Iwinjo, samoro nyako moro nomako. Oangla oting'o nyaka jokuoge sama thum oling' jakuo ok nyal kwalo. Koro don't call yourself MC kaka aneno ka wan kaendi gi MC Kodoa. Call yourself Kodoa. Nikech talent ma in go ber, ibiro gi gine, gi version manyien mar loko thumbe gi kizungu. Inyalo loko midonjo e studio michak goyo. Iwinjo? En onge gima ber ka jo Oangla otambuai molo kitambua jo Oangla. E jo Oangla be ng'ama nono bwana kitambua. Ni in ema idwa dhi ire ni ati an ema iluonga ni MC Omari ma ng'ama nono marach. We ja Oangla otambuai. In whichever way motambuai go, otambuai kata ni yanye. Baba Julia ne kaendi iluongo ni Nyakwar Warinda gitambua. Mono ng'ane, mono Elisha gi jothumbe moko goni. Elisha gi notambuae. Iwinjo? To ok ni otambuae ni ati noluorogi. Otambua ni ati wuoyo kuomgi. Jo Oangla kotambuai ber sana molo kitambuae. Koro MC Kodoa tim gini nyaka chieng' moro gitambuai. We akwong atang' ne thumbe moko ma Kodoa oseloso kanyo nendo. Big up MC Kodoa. Catch a banner today, banja flow to win. I catch a banner today, banja flow to win. Today I'm searching friends. In that today I'm searching friends. My friends, where are you? My friends, where are you? Friends of Janabi, where are you? Friends of Prophet, where are you? Friend of Prophet, where are you? Friend of Inda, where are you? Do you remember back there? Do you remember back there? The way these people were abusing us. The way these people were abusing us. The way these people were throwing abuse. The way these people were throwing abuse. The way these people were throwing abuse. The way these people were talking bad. The way these people were talking bad. For us we don't have open, open. For us we don't have open, open. For really we don't have uchochezi. For really we don't have uchochezi. For us we don't have many mouths. For us we don't have many mouths. We are only beating Job. We are only beating Job. Those who are talking many are empty containers. Those who are talking many are empty containers. My friends, where are you? Friends of Inda, where are you? Friend, what I can give you has defeated me. Friend, what I can give you has defeated me. My friend, where are you? My friend, where are you? Homa Bay are asking in the return when. Homa Bay are asking in the return when. Migori are asking in the return when. Migori are asking in the return when. Siaya are asking in the return when. Siaya Kababa are asking in the return when. Kisumu are asking in the return when. Oh, Kisumu down head of lake, eh. Kisumu down head of lake, eh. Kisumu are asking in the return when. Kisumu are asking in the return when. In the cut lake with ferry, connecting Betaro Sing. I cut a lake with ferry, connecting Betaro Singer. Oh my bay, I'm turning back, eh. Oh my bay, I'm turning back, eh. Migori, I'm turning back, eh. Say I'm turning back, eh. Kisumu, I'm turning back, eh. The other day I sang beat with hammer, the people of Panganga started beating noise. The other day I sang beat with hammer, the people of Panganga started beating noise. Odongo has sang about the thing, and Odongo should be arrested. Odongo has sang about the thing, and Odongo should be arrested. Odongo has sang about the thing, and Odongo should be catch. Odongo has sang about the thing, and Odongo should be catch. And now I bring dugu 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 du. And Odongo diggy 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 di. Now I bring dugu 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 du. And Odongo diggy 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 di. Odongo dugu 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 du. And Odongo diggy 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 di. Odongo dugu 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 du. And Odongo diggy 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 di. Odongo dugu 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 du. And Odongo diggy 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 di. When job started going good, the daughter of Kowingo started saying. When job started going good, the daughter of Kowingo started saying, Odongo, you know, dugu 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 du. And you know, diggy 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 di. Odongo, you know, dugu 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 du. Odongo, you know, diggy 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 di. When job started going bad, the daughter of Kowingo started crying. When job started going bad, the daughter of Kowingo started saying, Odongo, you fail me exam. Odongo, you don't know, dugu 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 du. Odongo, you fail me exam. Odongo, you don't know, diggy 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 di. You fail me exam. Odongo, you don't know, diggy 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 di. You fail me exam. Odongo, you don't know, diggy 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 di. I know Odongo dugu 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 du. I know Odongo diggy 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 di. Odongo dugu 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 du. I know Odongo diggy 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 di. Odongo dugu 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 du. Odongo diggy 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 di. Ya mano MC Kodo oloko kanyo mar Inda, ochako loko mar Odongo Swag. Mano gima ber sana. Big up bro. But iwinjo gima koni, lok nyingi kapok odhi mabor. Gol gine MC kia ng'awa. Luongri ni Kodowa. Jo-Angla gibiro mi streeti, mit gisefwenyo ni eti brandri an MC. Amata ne gichapo marach. Makok mana Ramogi. Kik awuo kanyo mang'eny. Aya. Iwacho ni dhier mako wadu ok moni nindo. Dhier mako wadu ok moni nindo. Cindy one ka ywak ahinya e mbui ni en to koro chwarni nege kendo kwayo ne ng'ama nyalo miye e kitanda moro kanyo. Nowacho ni kitanda en mana 20,000, mano kapok imedo gi ting'o. Iwinjo. E video ne mono ywake no endo, we wakwong watang'e ane. Watu wa US, watu wa Canada, watu wa Europe, watu wa Italy, watu wa US. Watu wa US. Serikali saidia basi, serikali saidia, serikali saidia mimi. Mimi ni mtu pia, mi si mawe, mi ni binadamu. Bedi ni 20,000 kama hii yangu. Inakuanga 20,000 exactly kama bado hujabeba. Mnisaidie tu please, na waomba. Kunguni imeniweza. Kunguni imeniweza. Bedi ni 5 by 6. Wakenya mnisaidie. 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 Mnisaidie Wakenya. Wakenya mnisaidie. Mnaweza ona na joke, kumbe si joke. It is from bottom of my heart. Watu wa US please. Koro kaka iwinjo Cindy oywakno mothinyo ume. Wan gi Vance Mkenya, wuoyi modak Kapisi, wuoyi modak Kabwana. To koro okawo video no endo kendo itimo go mor e mbui kacha endo. Ineno ka Cindy ywak kanyo to bro to chamo rabolo. Iwacho ni dhier mako wadu to ok moni nindo. Watu wa US, watu wa Canada, watu wa Europe, watu wa Italy, watu wa US. Watu wa US. Serikali saidia basi, serikali saidia, serikali saidia mimi. Mimi ni mtu pia, mi si mawe, mi ni binadamu. Bedi ni 20,000 kama hii yangu. Inakuanga 20,000 exactly kama bado hujabeba. Mnisaidie tu please, na waomba. Kunguni imeniweza. Kunguni imeniweza. Bedi ni 5 by 6. Wakenya mnisaidie, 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 mnisaidie Wakenya, Wakenya mnisaidie. Mnaweza ona najua kumbe si joke. It is from bottom of my heart. Watu wa US please. Mano Evans e Kenya. Aimed parma kacha endo, ji osepenjore ni siri mar jo-Angla gi achiel ariyo adek. Wan gi ng'ato kama kawuono ogolonwa siri mar Odongo Swag. Kar Odongo Swag kik unene jathum gocha gocha. Ng'ato ka ng'ato nigi siri mare. Odongo Swag kawuono osiepne mangita gi del manyatiende ma bende osebedo ka miye shows mang'eny nyaka Mombasa kocha cha endo iluonge ni Zigilangi. Kawuono moa yanga siri mar Odongo Swag. Mane momiyo iwinjo kikoni ni eti kik idonje gimoro kikia. Koro kane kia siri mar Odongo Swag kaka ogo thum kaka band ne nema. Oi, filter ni dhano osebedo ka wuoye. Tabe kawuono ateme ko wuod langi. Koro anyway, kawuono to koro adwa wuoyo wach moro ka. Ing'e ni dhano osebedo ka wacho ni oh, Zigilangi jamiriambo, Zigilangi riambo. To an ok ariambi, an awacho gik moko kaka neno gi kaka gik moko timore. Mokwongo kawuono, adwa wuoyo live band mar Odongo kaka ichwade to gimomiyo an kia aneno ni en successful. Mokwongo number 1, we wadhi e gimiluongo ni bul. Bul mar Odongo en gima neno gi wang'a kama. Chakre saa 8 odiochieng' en gima imuro. Imure part 1, part 2 to gi part 3. Ka ang' oromo otieno sama Odongo chiegni donjo e stage to nitie kaka sama otamo wuon mogo wuod Okana koro wacho wechegi to nitie kaka iwilo ga bul. Bunde mimuro gin ga bunde dabal. Timuro gi tieng' mopogore opogore tichako murgi saa 8 tiwegi gikweyo. Manyiso ni bul imuro kacha yo ok anyal kata wacho yo mimuro go bul kodongo kae. Mano number 1 ka wuoyo wach mar mulo bul. Kadhi e number 2 kata wuoyo microphone modongo tiyogo mano nyiew microphone cha nonyiew 68,000. Microphone modongo tiyogo cha ncha dhi matimo ne nonro en microphone ma ong'eng'o. Iluongo ni ong'eng'o to gi ajawa. Already osebedo installed e iye kacha ma sama ower to gigo be gore e microphone ma modongo tiyogo cha. Mano asewuoyo ewi microphone. Microphone mar Odongo en microphone ma en owuon owuothogo. Odongo live band. Kwadhi e number 3, en drum set mare. Nitie towel ma an nyocha atimo mana nonro to gigi ok kata nariambo yawa. Magi gik munyalo kata confirm un uwegi unyalo kata penjo Odongo. Drum set modongo tiyogo cha. Nitie towel. Nitie mo moro ka towel miywego wi drum set cha mondo produce sound madwarore cha. Towel cha kende nonyiew siling 85,000. To nitie mo miwiro go wi drum set cha. Mo cha iluongo nang'o cha iluongo nang'o cha? Ochakre gi LA but ok anyal paro nyingno but ochakre gi LA. Mano drum set iseto ni kanyo. To kowuok e drum set koro wadhi e gimiluongo ni piano keyboard. Koro koro adwani uchike itu. Nikech ka koro oting'o weche mang'eny ma ka tek to udhi upenj kendu. Bongisa. Ka ema koro Bongisa, ma to ok kata ni Bongisa kende. Unyalo penjo kata mana Awiko Jakabonde. Magi jo drum set ging'e siri ging'e jo gine jo piano keyboard. Ging'eyo piano kaka itiyogo. Siri mar piano en ma. Piano en gima nitie language akia apani en Latin language. Nitie language ma jogi tiyogo e piano. Mano baneno gi wang'a kama a. Ka Bongisa, Bongisa wuoyo gi piano. Ki Latin language. Latin anya gusa gusa lakini koro gimana giwacho na alada gusa gusa Latin language joma kia. Anya kata wacho ni Commelina bengalensin salanam enkanam lemodhiana moxigona. Mago to mana nying ma plus lakini gito ne giwacho nying gi. Nitie sauti moro ma piano dhi golo sauti mokwongo mar ariyo. Odhi golo mote twi twi. Ng'ano nyiso ni thum koro ni ready. Mano thum ni ready. Bongisa ni ready. Drums nosemur. Gimoro amora koro sechego ni ready. Odongo koro donjo. To kwongo confirm ka gimoro amora osetre kaka system dhi. Kendo kwongo temo ka gimoro amora ka timore. To kanyo muwinjo ka koro Odongo wacho ni otieno ji to nindo dongo to mako thum. Kanyo ma koro thum chakre go. An ange konu mana live band mar Odongo kaka chakore. Pod abiro nge konu live band te kaka timore ga. Piano iwuoyo go ma gima penjuru kata mana jaka Awiko nyaka bunde biro pimonu. Bongisa wuoyo gi piano tada pimonu mogik. Nitie show moro modongo no cancel. Ok ni koth ne chwe. Ok kata ni kia ni show no bedo cancel kata ni nitie disagreement e gine. Piano ikuongo iwuoyo go kapok ji odhi kata mana e live band. Piano nodagi wacho Latin, dho Latin. Mane momiyo most of live bands kata mag joajawa moko bedo ga postpone. Piano en gima iwuoyogo, mano gima ng'isou kawuono joajawa ng'e nyaka ung'e ni piano en gima iwuoyogo. Emomiyo ing'isou ni thum gir juogi. Wabiro biro e live band machielo mar Odongo ni kawuono watieko. Ero uru kamano. Erokamano ahinya, mane kaka en iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Wan wakele kama to pile. Kapok watieko wiwa ok nyal wil mok waparo ni kanyono endo ni tarik 11 nobed dwe mar 3 wan kachacha KICC gi Marwa Events Limited. Marwa Events Limited ni kanyo the host LTN Luo Trending Nation, odhi host Omari Nash, odhi host The Nash Pictures. Waberuru kanyo endo, wadhi wakawuru trophy kanyakla. To kok wakawo, wadhi wakony thuondi mag Luo mokawe. Iwinjo. Ne wan kae, nwabedo nominated e Marwa Events Limited. Wan gi hopes ni un kaka fans nusetiyonwa matek. Koro walema lema ni kaber to waduogo kombe mondo wa celebrate kanyakla kaka fans. Imed parni kanyo ni wan gi page manyien mar Facebook iluongo ni Luo Trending Nation LTN. Inyalo manyo kanyo to gi page wa gi group gin kanyo. Inyalo manyo LTN Luo Trending Nation. To be wan gi WhatsApp group ma inyalo miyowa updates. Ing'e ni gigi samoro gibiro mang'eny, koro inyalo keto updates kanyo to wayudo mapiyo. Koro inyalo text mondo ibed added WhatsApp group mar LTN updates. Agonu erokamano ahinya. Wachak waromuru kendo next time. An kaka pile gidenda ni Omari Nash, Omari chien ojamona mbele. Chien emineno to mbele emiyoko. MC Omari Nash Production. MC Omari Nash Production. Ni nyaka chiega weya pok aneno makama. Oh. Ni nyaka dhako weya to pok aneno makama. Aka ujinga. Ani nyaka dhako weya to pok aneno makama. An aywago nyiwa gi joluo. Aywago nyiwa gi joluo e piny mangima. Nyako kionge sianda ng'ama dewi onge. Nyako kionge sianda ng'ama dewi onge. Nyako kionge osia to ng'ama dewi onge. Kionge sianda ng'ama luongi onge nyako. Donge joma nigi sianda simbe ane gi loka. Joma nigi sianda simbe ane gi loka. Joma nigi sianda chunygi dwaro ute midewo. Joma nigi sianda chunygi timo gima dwaro. Joma nigi sianda itero oko. Ay ay joma nigi sianda. Ay ay joma nigi sianda itero ao. To donge joma nigi sianda emitero oko. Osiepna joma nigi sianda itero kuma dwaro. Joma nigi sianda emitero out. Osiepna joma nigi sianda itero kuma dwaro. Ay ay ng'ama onge sianda ikalo ka guok e ndara. Nyako kionge sianda ng'ama dewi onge. Nyako kionge sianda ng'ama dewi onge. An awuoro chwo gi joluo. Awuoro chwo gi yaye. Nyaka nyiri mane iluongo bende tinde odhero. Nyiri mane isero bende tinde odhero. Moko mane kwang' bende tiyo nyuom. Jawuoyi manodhier dok dala gi lwetgi nono oh. Ani yawuoyi modhier dok dala gi lwetgi nono oh. Ing'ama wuoyi many pesa, many pesa. Ok ni iketa agoko mbele, agoko kata dede ni godo. Jomoko kaso ler, gikaso ler. To pesa to gionge go. Ler kata sufria orudh maler. Osiepa in many pesa. Awuoro chwo gi ae piny mangima. Nyaka chiega weya pok aneno makama. Ane nyaka dhako weya to pok aneno makama. Ah, ka in gi sianda. Ah, kionge sianda ng'ama luongi onge. Eh, yawa kionge osia to ng'ama luongi onge. Kata ibed gi chuny maler minyalo dakgo ka ng'ato. Tiwacho ni nyako mojwer cha. Nyako modhero cha. Joma nigi sianda. Eh, joma nigi sianda. Donge joma nigi sianda johawi. Owada joma nigi sianda johawi. Ay ay joma nigi sianda. Ka in gi sianda tichungi ma kata gimidwa koni onge. To ne nyako chung'i ne, chung'i ne. Makata chunyi rach mibed mana ka ng'owo osiepe biro lari gi ji auchiel. Madwa mana idhi dak kodgi te. To nikech mano siato. Ay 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 joluo. Ay ay jorapo joga. Ay ay jochode. An awuoro chwo gi joluo. Awuoro chwo gi aye. Awuoro chwo gi jowa. Awuoro chwo jowa e piny mangima. Nyaka joma nigi sianda chwo gi chodo oko. Joma nigi sianda be chwo gi chodo oko. Eti nyaka joma nigi sianda chwo gi chodo oko. Joma nigi sianda kare chwo manyo ang'o? We sianda ot, we osienya. Oro nindo oko gosienya moro. Ai chwo. Ai ai jorabo joga. E awa jochoro joga. Jorabo joga e. Nyako kionge sianda ng'ama dewi onge. Joma nigi sianda medo yudo jomwandu. Joma nigi sianda medo yudo jomwandu. Ay ay kionge sianda to chuo chai e. Ay ay kionge sianda. Ay ay kionge sianda ng'ama di madhi onge. Kionge sianda ng'ama di leme onge. Kionge sianda ng'ama di orni fea onge e. Ay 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 ay. An awuoro chode ma wan go e Kenya ka. Tem kimulo sime mondo ing'e adieri ayanga. Ay, ay, eh. Ay, ay, eh. Ay, ay, eh. Ay, ay, eh. Eh, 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 eh. Nyaka chiega weya to pok aneno, pok aneno, pok aneno, pok aneno, pok aneno, pok aneno, an pok aneno makama.